Kopogore gi manya korom gajwang' jaod bura marangwe Dr. Lilian Gogo odok ne ogai mano mar ODM Dr. Oburu Oginga ewi ote manogolo mar yawo higa manyien. Ni en ema chik mar ODM oyiene laro lemo mar jatend piny Kenya. Poni ODM biro bedo ka chungo jalar komno e yiero maduong' mar higa mar 2027. Gogo wacho ni ODM en duond bura mantiere koda chikene. Kendo gai mare emantiere koda oteku mano mar laro lemono mar jatend piny Kenya. Ka duond bura no ong'ado mano mar dhi laro lemo mar komno. Ka ogiriwore mago gi duond buche mamoko. Jod bura no wacho ni ote mane Dr. Oburu ogolono koro dhi tieko sukusuku moko mosebedo e duond bura no ahinya to ewi wach mar dhi laro jatend piny chop higa manyien. Ok nyal pogore nikech ODM nigi structures mage. Kaka koro sani party leader mar Dr. Oburu Odinga. To daktari no osewacho maber mabende e standard practice e culture ni party leader ema always en ga flag bearer ka party dhi tero candidate mare kende owuon. Kendo kata ka iriwruok kata kitimo negotiations to party leader nyalo mana gwelo jok manie party kata officials mag party to ene motelo ne negotiations kabila go. But leader marwa daktari Oburu no osewacho maber ni ka party dhi bedo kende, ka party dhi chung kende to ene mo dhi bedo presidential candidate. Kendo no timo maber because maendigo koro brings to rest gimoro ma kila ng'ato koro ne dwa dhi bedo presidential candidate mar ODM. Wache kendo kete ayanga kendo an kaka mjumbe marangwe asiro wachno nikech koro gik moko gin clear. Owinjo wadhi kawaluwo gigewa mag party eyo makare. It is not the time to kila ng'ato ka ng'ato golo statement mare. Democracy nitiere ODM. Omiyo kata kineno ka ji ywayore to ji ywayore nikech democratic space manitiere ODM. Mano konyiso ni wapogore. But owinjo jopiny dwa winjo ni to kaka party manager komo weyonwa party maber, party motegno wan watime ang'o. Oromedo kilo midhiero